O kachiel e paunde ke mar JKA janeno marwa eni Jill Biden odonje Kenya kae otimo limbe mar ndalario meso mar weche manyien ramogi kae nyakoro mag jwang lo wachno matut sana gibro kelo nigo weche manyien sana. Anyway eni wadhi mbele kod suku no kadhano ntie kae nyakoro mag jwang ngisa ni Papa Vic wadhi mbele sana. Hannington Oyucho wacha ni Papa Vic asedonje show. Peter Jaoko asante sana. Musa Odatieno ngisa ni Papa Vic wadonjo kae dhano ng'eny kae ngisa ni Papa Vic sukus yongo eyo makare sana. Mary Wayabe wacha ni Papa Vic ambe antie kae asante sana. Mako Juang, David Omondi wacha ni Papa Vic antie kae sana. Nyakoro mga Juang wadhiga mana yoyo matin tu kwa dogo to more of sukus kete mana kae nyinga Papa Vic.
Sigana ni medo minore gi weche mag miriambo kod miganga. Gimora mora nen mar miriambo. Mano barua mar miriambo. Gimana pando okibiyudo. Weche era medo bedo matek kendo mapek. In kendi midwaro dhurufka to in okibiyude. Thabki. Aheri gi chunya te. Kata kamano, joma oherore ok nyal pando heragino. Adiera ni mana machiegni. Abro riembi e od Mikenda. Abiro kai mondo achul kuoro. In ni wuonre wunda kai to koro sani in idwa riembo. Ewi magi duto, nyaka joot achiel chung kanyakla. Nyithinda bo bedo kamoro achiel kendo. Thabki, wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 mana e Ramogi TV. Kik bai. Ngeso ka ngeso en chieng' mor ne nyithindo. E chenro mar rogo mar nyithindo saa 3 gokinyi. But success in excess. Udi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, Nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani, tedo, katiratira, tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. Wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikelo ni kod Locks Ponde, Sally Kosgei Odhiambo, to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi, to ibonwa e Jumapil saa 8 mana e Ramogi TV. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Akipole sana madam. Usijali. Wacha wasiwasi. Jana ni nini mbaya? Unaangushaji customer bana. Kuendesha bike bana. Nimemwambia atulie. Atulie hajamumia. Niko na bima boda. Bima boda. Bima boda inaketa kila kitu. Aje sasa. Bills zote za hosi ziko catered for. Chukua simu yako. Una dial *487#, choose insurance. Alafu na select hapo bima boda, fuata hizi instructions zote. Once you pay unapata that party sticker yako instant. Avoid that party injury stress. Get your Boda insurance now for only 500 shillings. Dial *487*4# to get your Bima Boda. When we started the interview at about 30 minutes past 9 on a Wednesday, then you could see the level of preparedness in the team. Yes. It was then the following day that I received the call that entirely changed my now coming to Royal Media Services. This coming at an election time, the demand will be huge. It's going to be insane. And immediate deployment to the Bomas of Kenya, that is the National Tallying Center. Yes. All eyes were nearly there. Yes. Prayed for it. Therefore, and happy that